Kamoro moro maintie jara mar Lulu TV en kinde makare ma indie chiel mar KUKU mar wach bekelo ne kinde ka kinde kora Jeff Lombaka kawuono ni wadwa rango ni to kaka oganda ma pacho ka indi to moloyo jogo ko bende thoth ahinya mago ko rowere gin to giparo nade sirikal mamalo setemo machalo nade yore go ko mag neno ni ngima obedo mayot ne oganda kata sirikande mag gwenge wadwa rangane ni to rowere nene nade kinde gi eki ma weche go ko mag coronavirus koro sebedo e piny duto aka thulo ni mar wakistu ero kamano jadonje mosoga na maneno Lulu moso ni kora mugeni okwe kata kamano angeni korona okelo jam ema ni koro ochuno koro nyaka wabeda gi kwe wala mo Nyasaye be ni ko yie to korona ni mondo yude yadhe wayudi kaka koro ngimo nyadoke ngima makare kan wantiere cha ibro wacho ni jo neno nyingi gi nyinge lunga ni Kevin Gala jadak ma Kisumu County ka Migosi Ward to dala kocha nuwuod Kamsero Sika mano Homa Bay County kamano un kaka rowere inyalo wacho nade kwa chako rowere kaka un position maru e kedo kod kwiri gi kima coronavirus nyalo wacho ni chalo nade dong Jeff gini tek wacho no tek matin kata tek small to adiera makende en ni nyaka incha land wach corona ni which is bedo matek ahinya ne wan joma tindo to kwa we wan joma tindo to Kenya mangima gini ogowa matek kabisa nikech koro gik moko chung kendo wayudo ni kara ngima en mana ngima ka iketo Nyasaye iyieni kuom Nyasaye kendo ka Nyasaye yie e kunyalo bedo gi kwe to kata kamano Jeff ti weche mang'eny mosebedo katimore to corona ni endi be king'iye matut kuma chope sani en kuma koro nego bene ng'iyo ni prevention measures be inyalo train jopiny mondo ng'ato kaw responsibility mar ng'iyo ni to ngima ne chalo nade e weche ma corona gi ang'eni en gima nobuogo ji ok noikre ne to kata kamano ngima wa koro medo hinyore kabisa kaluwore gi chike makasani oketi gi curfew masani yudo ni rowere matindo ok nigi kama ginyalo tim pech kata kembni be olor to pok aneno kuma ogole chike ne kembni gi mondo koro gichak tiyo rowere yudo ka ginyalo yudo ka gidak to gi chike monego be ni giyawo godo kembni gi kamano Jeff amiyo koro ka ngima tek kata mana town kae kibiro ng'eni wan ga gi jok ma yawo ohala wan gi hawkers wan gi small medium enterprise to gi kembe madongo to iro ni jok manyicho hinyre ahinya gin jo SME small media enterprise gin koro chiko golo gi nyaka kuonde ma incha giuse ni koro nyaka lor king'iyo Kibuye market Kibuye sani olor oyawe kamoro to kendo en ga chiro midaro sa asaya sane be mo operative boko ng'ere malong'o korido ni jo small medium enterprise yeki e joma hinyre kanye makuma jo Kenya nitiere ahinya to e sama wuoyo godo kodi ni adira makende ni adh corona to poko yudo to kata kamano prevention iwacho ni is better than cure to prevention ni gin basics nikech an kana dongo ni nyisa ni wash your hands ema ni koro ma to medre matin ni nitie gima ni social distance to nitiere gima be iwacho ni protect your nose gi dhogi ma gin gik ma winjo yot kabisa ma by now economy mar Kenya is at a standstill ochung Kenya to ingeni koro kwa doke grassroots koro donje county the economy is at a standstill to basics gin gik ma ok ni gin gik ma tek mondo dhano kiklo gin gik ma dhano nyalo winjo kendo chiko ite kendo yudo yo munyalo dak gi chike makoro ket mayot gi eki log lweti umi gi dhogi to gi social distance ok mane ma dhano tamore to gi logo nikech kata kane owe kinde ka kinde kane wachi ni jiwo social distance obed practice nino ka ji ok bedi emane koro chuno sirikal kata piny mamoko ni mondo mi koro loro kuonde manyalo kelo ganda kanyakla mondo wageng' nyarruok mar tuo ni
mondo kik onyare nikech oganda kata nyisi ni oyo beduru mabor gi joweteu ji ok bedi ji pod ne dhi e chiro kata sani medhi kata e town ka pod ibiro yudo ka ji nitiere machiegni ma mano to en adieri mar wach ni dhano pod otamore winjo chike mayot gi iki mondo gilo. Ineno ka koro sani wan Kisumu County onge kata ma case kata chiel mosebedo reported. To ok onyal wacho ni ok onyal beti nikech samoro pime mapok otim kamano. Yes. To kata kamano Jeff bedo ni pok oland ni nitie. Nitiere other measures moket in place within other counties kaka Mombasa gi Nairobi mar loro counties gigi iloro border kasto iketo measures mag pimo each and every individual madonjo within the county mano koringe at the national level to gi jok mawuok ipimi titimo ni screening tiyudo ka kaponi in a victim tikawi titeri e quarantine wendo to magi measures makoket on strict reinforcement to okapar no bedo gi chandruok mar movement kata mana social distance no wendo ok nyal bedo gima pek ahinya nikech ka wan ga dira ni timo screening entry points mag Kisumu County to wabedo gi discipline ni coronavirus ni gima koro nyalo hinyowa to wanyalo bedo ni wanyalo tiyo even without that social distance nikech at the end of the day dhano wan kaka oganda joluo wan a society moherore to hera ni osebete kindwa to measures men na wacho gin measures makoket gi a lot of seriousness to kata mana social distance no ok nya bedo an issue in Kisumu County nikech one sure koro ni timo screening entry point to gi exit point to nikech sani pod onge kata test kits nyalo pimo go ji o kata ni joma donjo kende manyalo kele kata ni samoro nitie joma ni kore kaindi to kongi poko pimgi omiyo koro measures gi kaka oganda ne obene wawinjo gi kendo waluwogi mana kako wachini to jaduong ko joni wonge gi test kits mag pimo gi to jomoko tiyudo iyudo gi gonada pod ni jo ka governor no wacho ni pod gionge kaindi moromo pod wantiere kod shortage mar test kits gi koro pod irango ni to wabiro chopo kanade ne yudi gi it's either gima duong' en ni olong ngima obed matek to wangimo moloyo ni ngima obed matek to tuo be watuo kamano koro it's either kedo gi gik moko ariyo gi at the same time en gimoro achiel anyone get test case kata onge godo ka onge to nyiswa ni onge test case jok mipimo ka onge corona to ka test case nitie miyudo godo jogi eki to nyiswa ni test kits nitie to ka gikele matino gimany mana pesa ginyiew godo gi purchase godo mock kits ka gisenyiew mock kits koro giyudo ka gitimo nade gitimo godo screening niendi to Jeff kata mana kaka joko timo screening no endo adira makene ni statistic wacho ni gini pok dhi mabor kaka king'iyo compare kaka pinje maoka gichalandore winyo maber to mano is a good sign to us taparo ni wambe kaka jo Africa iwacho ni ntiere kaka one lucky nyasaye ni kodwa gi ng'wono nikech king'iyo rate ma gino infect godo ji pinje maoko to gine makoro gilore nyaka iudi to pod infection no dhi mbele to wan to pod wawuoth mano koro nyiso ni nyaka wabed more careful exactly nyis ni mano ne obeni wabedo lazy nikech koro but kik wi wil kuma chako godo en ni konye bedo gi strict measures nikech pok odonjo ka ahinya konye bedo gi mass testing door to door tiyudo ni ng'ane en ng'ama nyalo bedo godo tikawo gi tiketo gi quarantine to gi heal nikech iwacho ni joma mose heal gweko be gi heal nikech yudo ka pod gin gi mild infection so magi are measures ma Ministry of Health koriwre gi country onego be ni focus e weche gi ki ahinya mondo mi wawe bedo jok ma panic nino ka Tanzania obedo gi buok Tanzania there is no panic ginene kaka tuo moro amora manyalo beti ma ok onego bed the case to at the same time ka president gosebedo blame so much of course pogore gi experts doctors osewacho ni measures magi kawogo nyalo keto ganda inyore nikech gi report numbers mang'eny jomoko bende tho to ok gidwar accept ni main gin gima nitie kamaso ni gibedo ok gibed careful koro ineno Jeff king'iyo Tanzania ng'iyo ni jopiny man kono onego bedo gi that self discipline on how to protect themselves ok gidani mondo hand ng'ato chung ni nikech koro corona obiro but gidwani mondo iyud kaka ichiemo nikech sama koro hand ochung niendi to sirikal be
onge gi kaka onyalo sustain jo Kenya ma handigi chung nendo. Ing'e ni koro crisis donje, koro kendo ken corona. Koro kech nitie. Donje. Koro kech nitie, corona be inyisi ni biro negi ka. To lo ibed gi kech to ingima. Dong pod ibiro mana. Wabro kawo yo matin ka duogo e thuolo mar ariyo. Aneno ka Rowere ywak ahinya. Kaka uneno ka weche gi kita gima duong' no ibed gi kech to ngima to ingima. Moloyo kedo gi gik moko ariyo. Kedo gi kech gi tuo at the same time bedo matek ahinya. Koro la wachima achiel wabed ni kech ero nego wa but we are healthy. Kata ero okwan ere maber. Olo ibed healthy to in gi we have strong immune system because we eat very well. Even if you don't eat ni kech kore maintain. Wabro duogo thuolo mar ariyo Kevin Kite wabro dhi nyime achiel kachiel kod chenro ni an Jeff Lomba. Kamano. Kamoro moro maintie jaro malulu TV en kine makare maintie chero mar KUKU mar wach kod Jeff Lomba ka warango achiel kachiel ni to Rowere paro nade sirikal mamalo kata sirikal mag gwenge bende osekonyogi kata bende osekoshonegi achiel kachiel kine gi mag kwiri mar coronavirus. Jaka rwaki studio Kevin. Kamano. Ka wadhi nyime kaka Rowere unyalo wacho ni to measures moseketi kaka Rowere kod guidelines mogol kod Ministry of Health kata mogol kod county sirikal osewacho ni gitemo mondo mi gikoshon Rowere nitie tije ma giketo mondo mi oganda yud kaka nyalo chiemo kata kaka ngima nyalo dhi mbele. Measures moseketi kod sirikal mamalo kata sirikal mag gwenge neno ka oromo kendo Rowere ngima gi dhi nyime maber koso. Jaduong' Jeff mana kaka nasewacho cha ni gima duong' kae en ni wangima. To chike moseketgi gin chike ma wanyalo luwo kinde yo mayot kabisa. Mak mana ni koro seche moko pok wabedo organized mondo wayud yo monyalo handle godo ngimawa economically kaluwore gi koro tuo mosedonjo nyien. Pile pile ineno ka jo Ministry of Health lando numbers ma increase. Matie ni infections ma corona niendi ok en gima wanyalo wacho ni biro rumo machiegni. En gima koro biro medoga mana land ni ji omedore kama. Ma by now the government onego bed ni bet piny to ng'iyo kaka koro coronavirus ni bedo introduce the level mar tuo moro amora ma koro osebetie kindwa. Ema ni koro gimanyo yo ma koro ka in gi tuo niendi tiyudo kaka inyalo dhi osiptal tithiedhi, to ka ok nyal thiedhi to iyudo kaka imiyi special treatment ka in gi tuo niendi. Nikech iwacho ni pok otimo na mass testing to moko ni wabedo ni infection osedonjo Kisumu. But I want to congratulate Kisumu County residents nikech gisetemo kar nyalo gima miyo pok wawinjo any case molanda gi jo Ministry of Health yudre Kisumu ka, apart from cases moko mabe gin suspicious kata travel cases machal kamano. To kata kamano Jeff, aneno ka the governor is also trying. Sepogo chiemo. Aneno ko temo pogo chiemo. To temo ema ni gin gi dondruok moro kinde gi senator mabe ok owinjre nwa malong'o. To wadwa ni kaber to nego ni by now gibedo mos nikech sama koro gidonjo dala kama to nego ni gibet to gibedo kamoro achiel. To gibedo gi winjruok to gibedo gi duol achiel. Nikech sama koro gin gidondore e weche ma personal between the governor and the senator. To wane mwamedo wacho ni faru wawili wapiganapo nyasi ndio umia. Koro mago be gik mwa observe mabe is very critical e sama chalo kama endi. To ang'o makelo dondruok gi gin weche mag siasa koso gin mana weche mag pogruok e paro mar tiyo maber. Wach ni bor korie nikech gini paro na sigana moro mar osiepe ariyo manoromo. To gin osiepe ma pata gi dhot. To chal ni ji ariyo gi ne gineno nyako ma jaber kabisa. To achiel okwayo osiepne ni kowa mondo ane kaka nyayudo nyako cha. To chal ni ne nigi winjruok ni bwana anda kowi chieng' moro ibi para. Koro ing'e ni bwana ni kose dhi mo owuo gi nyako mosero nyako ma nyako yie
koro bona moro cha yeah koro chako fwenyo ni ato kare nyako di kata kara an be nanyalo bana wuok kod to yie koro there's been a lot of bickering ni nyako no be ane mana konyi mi yude nyako ni be bet mosotam nikech iyudo ni county government ok ochake gi this term ochake gi the first term to the first term nokodhi maber kodo to iyudo ni kendo this second term first term ne okodhi maber kodo ok nodhi maber kodo ma to koro dhi maber kodo ma endi be koro there's a lot of lelo ng'eny mana kama temo kelo nino lelo ng'eny nikech the first term be ne governor gi senate kendo sani be en governor kendo sani kendo en governor gi senator to ing'eni nyako be kisero to siko wilo chuo nitie nyinge moro mochako bedo godo ka omiyo an gima ko en nyako ni mondo bed mos mondi noseyudo dichuo manodwaro dichuo bro timna nade bro rite kaka dwarore to bwana cha be obe omiye dichuo ni thuolo matin dichuo ni oyud kaka oloso ode to kwe obedi to koro tek wadi ng'ama iluongo ni watchdog watchdog en wuon nyako nitiere party mane jogi ochung' godo men ODM party maber kabisa to party onego beni bedo kaka watchdog akoro tek ni party onego luong ji ariyogi oketgi piny mondo migi direction kech wan kan wagombolo nwang'iyo political manifest emomiyo ODM no succeed Kisumu County kae to wadwaro ni mondo ka ber to koro party onego donji mondo instill discipline between the two nikech ka gin kamoro achiel as senator there's ward reps man parliament and there's governor governor and administrator senate gi parliament gin ilungo nango oversight onego beni play that role of oversight but shida mantie ni gin politicians gite koro ni there's witch hunt there's sabotage ineno koro tich ok tire yuda dire mag weche ma oversight wacho bedo matek kech be ng'ama is administrator ni be kiluo matuto wacho ni ng'acha lawa koda nitie gimo dwaro ga mbele ka ineno so we are requesting the party nika giye to luongo mondo summon jogi mondo gi instill discipline mondo wan kaka jopiny wayud nade wayud yo monyalo trust godo the government that is working nikech koro kata the governor kotimo gimoro to ji ok ne impact mare nikech kata time tiro ne ng'at machielo chagoyo koko niyo gimotimo be onge kata mana chiemo michiwo sani gieki I'm seeing ka the governor is trying so hard mondo o access areas munyalo chiwo to koketo chiemo ni to kinyi chake goye godo niyo chiemo no be ok en mari koro wigi will gi objective no ter chiemo nikech joka connective nade joka rango kuma chiemo koro ingeni oduogo lokre political rango gimone ko be ni chiemo ni purpose mar mogol ni chiemo itero ne joka nikech joka need something to eat but you don't go chiemo ni motero to ichaki loke political ni kata chiemo motero go ko be kiani moko pando kiani pesa timre nade iwinjo koro lelo sebedo kae matek kabisa to party sano nego be ni step in to gibedo watchdog mondo gi rieje ariyo gi kamoro achiel nikech waole gi siasa mani ka ng'ato osedonja za governor to ko winjre gi senator to senator supervise oversight mare koro yudo ni winjruok bedo matek ka nikech political understanding margi koro osepogore inano koro mano kende gimo nyalo timo kaluwore gi leadership mar Kisumu County mondo mi wabedi gi kwe otherwise wakwayo ni mondo governor o adjust oyudi kaka onyalo medo konyo nikech apart from coronavirus wan gi issues mag flood bende flooding bende koro kwako koth ing'eni en gweth kwa kuom Nyasaye to koth ni koro kendo en be kochwe kendo iyudo ni koro kendo hinyo ji kidhi kuonde moko kaka Onjweru ei Kolua East Rongo kocha chani nam be koro chopo kuma koro reclaim path mare manitiere chon 5 kilometers sani aparo na saydo nyaka around 8 kilometers kalori kuma nitiere omiyo weche mag floods gi be the county government even though seche moko nitie gi issues ma ok nyalo address sani nikech sama koth chwe nitiere kaka timo the same things and the rest bedo matek but koth overwhelm to onego be ni yudo kaka inyalo kony jogi e yo makare nikech wan gi camps be
ma jok ma koth odaro koro nitiere schools koro joma nitie schools gi be yudo ni gimbe mapato gi mapile cha be koro onge koro the government gi the county government should also collaborate e weche mag floods gi mondo mi jowa gi ko yud kaka ginyatimo nade inya yudo kaka gidak within the camps ma gintiere ni kamano pero wacho ni sani weche ko onego duondo bura mar ODM oket senator piny gi governor mondo girangi kaka ginyalo tiyo ne jopiny nikech I respect the governor, I respect the senator. They are both elites. Kendo gin jo siasa motegno kabisa. To kendo rieko gin ka ginyalo riwo kamoro achiel. Inya yudo ni gima ginyalo so duong kabisa. Ingini sama gipogore niendi iwacho ni sama ji oriwre e teko bedo kanyo. To ka ji opogore to teko dok piny. Koro ka jogi nyalo bet piny magiriwre magibed gi para achiel Kisumo nyalo neno mabor kabisa wayuru e siasa kata ka en mar 2022 noendo ni korida ni mondo ng'at machielo ne ni ng'ama rach imiyo ng'ato nen marach mondo neni ni a possible candidate siasa mag 2022 osechako play ka mano is we are still far from 2022 siasa nyalo loko ngima mag ji within one day kata one day no siasa nyalo loko ngima mar ji na very big scope kapo ni jogi nyalo winjore koro miyo sasa mar 2022 oket chien mano ka wuoyo weche mag Kisumu County ineno erokamano wach ni mogik kiparo nade ojende nitiere ji mathoth ahinya mabende owito tijegi e kindegi eki mag coronavirus floods bende wacho ni koro chako chopo Kisumu gino mane ma jowa nyalo bedo godo un kaka rowere moloyo sekta ma ji olalo tije mathoth ahinya Jeff wasebede oko mar Sirikal for several years since 1963 wan governor opposition to adiera makende en ni survival mar jaluo osebedo hand to mouth itiyo tido mari matin kochopo godhiambo edho lubo mano biro ni adaka tionge kochopo godhiambo igoyo kwan kochopo kinyi pesa tane kata mana savings ingeni wach corona ni endi be kelo elements mar savings ni kare onego bedo gi savings maka gima kama timore to beni mabede gi keno mama matin onego beni watimre nade mabedo gi savings minyalo yudo kaka yad just godo sama koro weche tek kama koro bedo ni wasebede poverty kata wasebedo out of government to wadak kaka wadak noendo the government kata jakom kachiel gi the governor should look at us very keenly onego beni gibiro gi ideas manyalo miyo wa survive koro within the system masani nikech sani onya wacho ni okwan marach ahinya handshake nicho kelo kwe matin wanya kwane ni jakom koro nyalo wuoyo gi the national government to mano nyalo miyo wa yo makare mar mondo wayud kaka wanyalo sustain ourselves kwa bedo gi the system manyalo understand kumwai the governor should understand where we are coming from and I know they do but we are still reminding them even if they know kumwai bor koro preventive measures mo wacho gweko gin very essential we agree but we are asking the governor if he can allow the SMEs kakoro Kibuye is doing business katacha to kiketo measures kata kan logo no tiketo kanyo business manade mbele town should also be opened tiketo those measures kata kan logo tiwacho ni body contact koro mu observe ahinya tiketo jokma monitor gieki kaso one bende level mosi chupeniendi onego chak lan giluongo ni savings to ni mondo bed joma nyalo kendo bed jokma be koro bedo jomonge ni pesa be ki loso 100 titiyo gi 50 kata titiyo gi 60 tikano 40 mano gima nyalo konyowa e era masani erokamano nyaka bil ngala ochope gi ko mar chenro ni eri achiel kachiel kane wuok e Lulu TV ne Jeff Bakero kamano nyakuom chopo e TV mar Lulu TV ko bro chako edu thulo brogo mbaka erokamano kawuok e Lulu TV ma indi ne KUKU mar WACH